Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Gikone to jang'wech mathiring'inyi Kelvin Kiptum notere kar yueyo mare ma nyaka chieng' e nyasi mane otele gi jatend piny William Ruto e gweng' ma Chepkorio, kaunti ma Elgeyo Marakwet. James Opondo noluwonwa iko mar Kiptum kendo miyowa lipot. Bang' ringo kendo tieko ng'wech mare e alap kaachiel gi piny, jang'wech momako rekod mar ng'we kinda Kelvin Kiptum noike dalagi manitiere e kaunti ma Uasin Gishu. Kiptum noweyo rekod mar ng'we kinda e ng'weye mag Chicago Marathon higa mokalo kata odoko ni nowuok e familia ma onge kod nyalo. Kanowuoyo e ik mare jatend piny William Ruto nolero ni tho mar Kiptum nobiro e seche marach ka jo-Kenya ne nigi geno ni Kiptum biro dhi nyime gi ting'o nying Kenya e tuke mabiro. Alikuwa ametoka mahali palipo chini sana, lakini kwa sababu ya bidii na kujitolea alifika mahali amevunja rekodi ya dunia. Leo rekodi ya dunia iko na jina yake. Jatend piny nokwayo jong'wech mabiro yuoro e ng'weye mag Olympics e boma Paris piny mar France higani mondo otim maber kaka rapar ne Kiptum. Since we have you, our athletes, and you have heard from all of us, Paris is going to be the Olympics that is going to define this man, Kevin. We want you to make Paris an Olympics of Kevin Kiptum. Ruto bende nosingo ni sirikal maduong' biro chiwo omenda maromo milion 5 pesa mar dola mibiro tiyo godo e kedo gi weche mag yedhe majing'o del. I have made a commitment that every year we are going to have $5 million as we committed to World Athletics to make sure that we deal with the problem of doping in Kenya. Alap ma Chepkorio Grounds mane oti godo e nyasi mar ik mar Kiptum ibiro ger e rang'iny manyasani kaka rapar ne jang'wech Kiptum. Ma ne owachi gi jatend migawo ma ochung' ne weche mag tuke Ababu Namwamba. Namwamba nolero ni Kiptum noringo ng'wech maler maonge gi yedhe majing'o del ka owacho ni mano e yorno makende ma jong'wech ma Kenya nyalo medo ting'o godo nying Kenya malo e weche mag kedo gi yedhe majing'o del. And in honor of our fallen hero, I see no reason why we cannot add these Chepkorio grounds to that project, which is already progressing. And in this whole region, which is really our talent belt, all the way from South Rift, from Bomet through Kericho to Uasin Gishu to Nandi, Elgeyo Marakwet, West Pokot, this whole region, we are being very deliberate, Your Excellency, in investing in upgrading of facilities. Mana kaka singo mane sirikal ochiwo mar gero ne Kiptum ot, familia mare kotelnegi gi jaod Kiptum nomiyo ofungu mar ot mane oger e bwo ndalo 7 ka sirikal bende osingo mar chiwo ot machielo e boma ma Nairobi. My dear love, I can't learn how to say goodbye to you. With weak fingers and pain in my heart. It's unbelievable that today I've learned to stay with our beloved kids without you coming home again. I mourn my love. Pinje duto biro paro Kelvin Kiptum kaka jang'wech mane oweyo rekod mar ng'we kinda bang' ringo kuom seche 2 gi nyiriri 35. James Opondo, Ramogi TV. Lipot mar riwruok mar Independent Medical Legal